moro mondo oket bende skul obed maber. Gima timore ma nitiere gima giwacho no giwach theory. Giwacho gima samoro gisaneno. Nitiere skunde moko miyudo ka nyithindo weyo lwet nono. Nyithindo tim dwachgi. Iwinja? Winjo ka en skul moro ma gimoro ni discipline onge. Nyithindo nyalo madha njaga kaka gihero. Nyithindo timo gik maro. Koro kiwinjo ni skul ma njago tiape. Nitiere nyathini. To dong jopuonje ni kanyo mar mondo mi opuonji to nyithindo kata mana matiyo godo dong gitieko skul to ka gidhi. Manyiso ni chal ka gima ang'o mok timre. Ne gima timore en niya. Ng'eny ji gimoro affect game miluongo ni culture. Iwinja? Culture mantiere environment ma ng'ato dhiye nyalo miyo ng'ato donje tim moro ma samoro ne onge chon. Jomoko be nitiere ma kata culture ber to tim marach no oago mana dala kata mana kuma indi to tero kanyo. Iwinja? Koro mano be timore. Koro gima timore gini ende chalo pandle gangla man gi mabeto kon gi koni endi. Jonyuol bende samoro wacho ni sikul rach to gine ma nyithin gi rach. Iwinja? Koro ji kawo wigi to gine to kunye ilo